Erokamano nyakwa Ramogi, jaera mar Ramogi TV en thuolo machielo ma waikore makare gi weche manyien mag migago mawuok e chuny boma ka achiel gi kor gwenge, to mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. So far, 3,000 schools have been able to receive capitation. They have been able to be verified. They have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools, and the process is going on. Migao mar somo wacho ni giseleo chiwo omenda mag siro somo kaluwore ni thoth sikunde yande pok nochiwo nondgi kaka dwarore. Kama sisi ni magavana, tuna lead counties zetu, tunaambiwa whether you like it or not, we are going to do it. Devolution is under threat. Governor Mama Chakos Wavinya Ndeti wacho ni ten loch gwenge ni kama tek e bwo sirikand Kenya Kwanza. So mimi nimeona hii chama ina transparent na hii chama imeanzia ukora mapema. Kama ina change chama ni usiku, hata ticket watatunyima. Ywaruok mienjo e duond bura ma DCP bade mameru tok jatend duond bura noero Loki Otieno motelo ne yiero madundo. Erokamano nyakwa Ramogi, in gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Jagoro maduong' e migao mar somo Julius Bitok wacho ni sirikal biro neno ni chenro mar nono nond jopuonjre skunde gi kuonde tiegruok duto e pacho ka otieki e wang' sa, kolero ni nyaka sani giseyudo nonro mag jopuonje kata skunde 32,000. Bitok bende olero ni ng'ikruok mosebetie en ni nonro mane giyudo dweche 4 mokalo ne ok chalre kod chenro magi mag kawo nonro masani. Kata kamano owacho ni skunde maromo 3,000 oseyudo omenda magi tok oro nondgi e yo madwarore. Bitok nomedo ni kaka migao gitiyo matek mar neno ni giyudo nonro mag sikunde duto mondo mi omenda oore wang' sa. Magi timre seche ma bende ten sikunde gwonyore gi pado kaluwore gi deko mar omenda mag siro somo ma bende moko kuomgi ochimo duoko jopuonjre dala e wi koso omenda. So far, we have received data from all our 32,000 schools around the country. The only challenge that we had at the beginning was 4 months after that were being submitted, consistent with our templates. But right now, we have been able to update our sub-county directors of education together with the heads of institution. The data that is now coming in or streaming in is consistent with our templates, and we are happy to note that the team is working very hard, burning the midnight oil to ensure that they complete this process. So far, 3,000 schools have been able to receive capitation, have been able to be verified, they have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools, and the process is going on. And I've asked the team here to work through the weekend to ensure that we wire the money as soon as possible. Sirikal mapacho ka iseo kuom tiyo marach kod omenda kendo kworo pesa mathoth e bwo chenro ma jiwo kata obedo ni skunde mapacho ka medo kale achiedh nade mathoth e wi leo ma sirikal chwalo omenda mag somo ma biro e kinde maliekore ni jopuonjre moko nyalo biro rem timo penj ka chenro mathoth mag sikunde mag sirikal koro moko. Kaluwore kod jaod bura ma Naivasha Jane Kihara, bedo maonge omenda e skunde osemiyo jopuonjre moko duok pacho kaluwore kod onge mar chiemo kod mwandu mag somo. Kihara wacho ni omenda monego ti godo e siro somo koritiyo godo e chenro mag jiwo mine e gwenge e bwo chenro motisi ni empowerment mitayo gi jalup jatend piny Kithure Kindiki. Capitation is not coming, it's delayed. And yet we can see a lot of squandering of money, resources, in things they are calling empowerment. If you are not empowering that child in the school, you don't need to empower grown-ups by giving them beans and 2,000, even if it's 10,000. We want the community to join us in helping us empowering the young people. Once we empower the young people, the issues of security and drug abuse will go down. But we cannot be able to address security and drug abuse if we not empower the young people. Ningeomba serikali more job opportunities kwa hizo watu kama sisi. Mimi mtu niko na skill
naamini tunaweza job kwa mikono yangu. So kutenga hiyo kazi ipewe vijana. Saizi wametoka hapa, kama ni ipewe vijana, wataanza tumefanya kazi neza. Yorok medo miyo jodwon bura ma DCP bade mameru tok jatend duond bura madundo bandruok nochakore kinde mane ofwenyore ni jakom duond burano bade mameru Timothy Kithinji nodhi choko kendo kare okaw gi James Mithika. Tim ma jolar kombe wacho ni okel gi jagoro machano chendo Mithika Linturi. Jogo mochung' malaro kombe koro bwogo mar wuok e duond burano kendo singo kumo jatend duond burano ero ma DCP Rigathi Gachagua chopo e gwenge ma Meru e chwalo siasa mage. Ando ni lokruoge ma kamago ok bi timore nyaka to mar kelo winjruok e kind jochung'. Nimesoma katiba chapter 6 ya constitution, nimeona hakuna leadership na integrity. Juu kama tulikuwa na chamani hapa wa DCP hapa Meru, na leo tukikuja meeting tumekuta tulichaguliwa chamani mwingine. So mimi nimeona hii chama ina transparent na hii chama imeanzia ukora mapema. Kama ina change chamani usiku, hata ticket watatunyima. Mrengo wetu tulikuwa tunajua kwamba chamani wetu ni Bwana Timothy, lakini sijui nini imefanyika ama nini imetendeka. Kuamkia leo tunaambiwa si chamani wetu tena. Hii ndio maana sisi wenyewe tutaambia wenzetu wasilipe chama, sababu sisi tulikuwa tunajua tunawekeza mahali mwanaidhi wetu alipo. Unanielewa? So with that tunasema sasa tunaweza ambia hata waidhi wenzetu wakome, sababu sisi ndio tulienda ground pale tukachapotia ngas wakati wa maandamano, ndio hii chama yetu ije ituopoe. Hakutoka na issues kidogo, but in the next 2 weeks or so we will iron everything out. Na it wasn't much. We were asking to forming this interim leadership on top of some constitutional requirements. So tulifanya hii kazi kwa muda mfupi sana. Mahali SG amesema tutarekebisha na all be well. Gavana ma kaunti ma Machakos Wavinya Ndeti owacho ni tenloch gwenge nitiere akire kiki ka Wavinya wacho ni cheno ma kaunti sokwamo kendo kidek mbemore piny. Kano loso yata kama no yuore kod riwruok mar kweth makwedo piny owacho kotelne kod Kalonzo Musyoka, otielo ni buch gavanas ok biyie mondo mi osundgi kod gigo mosekadhi magionge godo ma ok gisiro lwedo gigo mokadhi kod piny owacho mamalo. Olero ni piny owacho ariyo goeko opogore kendo onge gimarach kaka chuno gavanas ma ok osum pachgi mondo tigi pach piny owacho mamalo. Devolution is under threat. Muliona chairman wangu wa Council of Governors akiongea. The two governments are distinct. Kuna national government, kuna county governments. Na hakuna kitu kibaya kama sisi ni magavana, tuna lead counties zetu, tunaambiwa whether you like it or not, we are going to do it. Life is not like that. Hii dunia ni watu kuongea na kusemezana. You cannot force things down the throat of people, not even your own children. I can say we are not happy as the Council of Governors. And we are going to come out very clearly now. We will talk. Hatutakubali kusukumiwa vitu. Tunaambiwa wanajaribu kusema corruption. Sasa wametoa corruption kwa national government. Now governors ndio wanasukumiwa corruption. Governors ni corrupt. Governors ni corrupt. We are not going to naambia tena tumia maneno ya procurement plan. Hiyo procurement system yao. Jolony weche mag teko jiwo piny Kenya kod oganda duto ma piny Kenya mondo ket maino e tiyo kod teko mar wang' chieng' kaka yo mar kedo gi muya midendo ni carbon ma bende kelo lokruok mar kor lwasi. Jafwambo marwa Juma nigi ler mathoth. Muya ma ong'ere kaka carbon mawuok kuom teko kamodhi kata fuel, kol kaachiel kod moko osetudi kod lokruok mar kor lwasi e piny mangima. Nyaka sani maino osebedi ka ikete duoko piny tiyo kod teko magolo muya mar carbon
e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e piny mangima. Kata bed ni piny Kenya ong'ere piny mangima kaka man mathoth oganda tiyo kod teko ma inyalo nuo bende no kaka renewable energy ma oting'o sitima. Pod oganda mathoth tiyo kod teko mok ler ma oting'o modhi kuom nyamburko kaachiel kod yorego mag tedo kaachiel kod mamoko. Tere kuonde moko ma remote areas ma stima onge. Stima samoro be nitiere to ok okony saidi nikech olal mang'eny. It's a good alternative. Wan gi family moko ma areas moko ma stima ok nyal chope mayot. Koro sama wadonje kwa chopo kanyo, wayudo ka jomoko pod nigi teini moko manyachon kande. Lipode yango ni piny Kenya nitiere kod nyalo maduong' mar tiyo kod teko mar chieng', teko maler e yore mopogore opogore. Kata kamano, pod nitie kuon oganda mathoth ma bende koro pod tiyo kod tekono mok ler. Oganda mathoth pod tedo kaachiel kod ido ler ka gitiyo kod teko mok ler kaka tach nyangile, yien kaachiel kod moko. Ne wacho kata sirkal marwa ni gitem matek mondo wabed gi sola gi mang'eny kata gi stima, lakini mosho sola nikech sola aero ni kechwen gimoro ma oko kel lala ahinya. Solar is very clean energy. Without it reduced significantly for the the carbon the inverse emitting. So this is really have a very good impact for the global the challenge for the electric change. Muya mawuok kuom tekogi jimbo lokruok mar kor lwasi. Jolony weche mag teko maler ma oting'o chieng' Jaksum ma tiegruogno mar PVStar e bade mar Afrika wach ni maino nyaka koro keti e tiyo kod teko mar chieng' kaka yo mar kedo kod muyano mar carbon ma koro kelo lokruok mar kor lwasi. Solar, I think, is the final solutions and the only solutions for everybody go to next century, next decade. You see, the traditional energy is really not sustainable. So it change the climate, big pollution, and destroy our nature. You see, if we want to enjoy the life, enjoy the nature, in the next decade, next century, we must switch to solar. Sum wacho ni piny Kenya nitiere kod thuolo maber mar tiyo kod teko mar chieng' kendo ber ka koro piny owacho kaachiel kod oganda keto maini tiyo kod tekono mar chieng'. Kenya, we can say, is a very rich country. First, it's rich in solar. You see the sunshine. Normally, you see the same size solar panel in China. It can generate electricity, but in Kenya, it can generate double. I think, the amount of the electricity. So Kenya is really rich in solar. I think Kenya have a very big advantage. Kada beni oganda mathoth tiyo kod sitima, lipode yango ni kwan oganda masanza chako tiyo kod teko mar chieng' e piny Kenya bende koro medore. Chon na kaka an wuon natiyo gi taya moro mar chum, ne joma chon luongo ta chum, en gi kiyo moro kama. Lakini kaka sani to koro nikech an gi taya mar PVStar kendo solar maliel throughout, onge gimoro no sim, oliel 24 hours. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi, wakao yuyo mokwongo e cheno mar migago kik idhi mabor pod wan ka. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin.
Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Machiegni kendo. Alliance Franchise, ma en kar tiegruok mong'ere gi puonjo dho Kifaransa, oyawo kendo bade e boma ma Kisumo kaka yor bero somo mar nyithindo gi jomadongo mosebedo ka puonjore dhok mar Kifaransa. Chenro ma kama manoyangi romo mar Mama Grace Social Hall e boma ma Kisumo ne okelo kanyakla jotelo mawuok Ufaransa kod ma kaunti ma Kisumo kotelnegi kod gavana Anyang' Nyong'o manotielo ber mar puonjruok dhok mang'eny mag pinje mopogore. Jambetre mar piny Ufaransa e pachoka Arnold Squet ma bende noyuore nyasi no olero ni ka tiegruok no biro tiego kido kod timbe mag oganda kod yawo thuolo mag tije kod somo e pinje maoko. Sheila mane japuonjre machon mar Alliance Franchise bende ojiwo jodak ma Kisumu ahinya mondo odonji e puonjruok ma kamano. Speakers. French is in primary schools, French is in high school, French is at the university, and now French has come to Kisumu, and Kisumu is a gateway to the West African countries, and there's going to be a lot of opportunities that each and every person can pursue. Nitie pinje manitie West Africa mang'eny ka obed Congo machiegni kodwa ka obed Rwanda mago giwacho dhok mar Kifaransa. Omiyo inyalo dhi kucho itie weche mag tourism, inyalo bedo japuonj, kaito nitie thuolo mang'eny kabisa bende gi French embassy magichiwo. I think it is useful for us really to learn languages, especially where we have a lot of transactions between us and foreign countries. Russia, India, France, Germany, Italy, Spain, West Africa, South Africa. Language is a resource and a sort of wealth. So I think the more we can have people speaking foreign languages, the better for Kenya. Luo Nyanza is definitely a place of creativity where arts can thrive.
And we believe that as France, culture and arts and creative economy is not a sideshow. It's an important part. Grube aboro mag saga mag mine kaunti ma Migori oyudo tiegruok kokalo kuom riwruok mar Eliud Owalo Foundation kotenore kod bad migawo mar piny owacho mochung'ne weche mag saga kata cooperatives. Jalup Director e migawo mar saga e pachoka Peter Okun ne owuoye kinde tiego grubegi magin mag mine kendo nojiwo oganda mondo bedie grube mondo miye ka giyud dongruok. Okun wacho ni kokalo kuom grube mag saga ema piny owacho nyalo jolo jogo ma bende dwa tayo chenro mopogore kamoting'o ohala. Mairi nosir kod Beatrice Oranga kod Bavi Boke mawacho ni chenro makamagi gin mago mabiro konyo bero sekta mar somo kaachiel kod ohala e yore mag kungo. Oranga wacho ni riwruok mar Eliud Owalo Foundation dhi chiwo omenda matimo ohala ne grubego. Kae to giolore gi nengo mayot kendo gibedo gi thuolo mar loso thuolo mag tije ne jowa mane ground ka the locals. Adwaro ni uchumi ni owuothi to ki empower ng'ama miyo to mane konyo oganda mangima. These women you are seeing here today have gathered here because they are here for a training organized by this foundation. They are here because they want to understand more about the circles, how to manage the finances, how to loan themselves, how to do bookkeeping and all this. It is because we don't want to just leave the women alone in the streets and let them run with the circles. It is because somebody somewhere sat and realized that we have to ensure that the women of Migori County are well trained and understand the importance of running their own affairs as women. Koro sani kalure gi trainings mose miwa kama wagike kawuono ni okanyalo wacho ni kendo koro dwa timo trainings mang'eny. Wagike kama koro dwa chako chamo lemo. Circles matiyo man nyaka gi account number mikete pesa mamine holo to gi kungo. En gima dhi mbele. En hola gi kungo. Koro adwa nyiso joma mine niya ok onyiso ni koro ka ine foundation omi pesa iloko gi pesa koro ichanga midak godo. Loka gi pesa ni yo mowinjore nikech en be kong'eyo ni in gi pesa to chako kelo wi mane makoro ang'o goyie to serikal bedo gi tich matek man control GBV. Moko kuom jotije machon mag duka maduong' mar uchumi nobago ng'anyo ka giywago gopegi maromo siling milion 600 ma dukano nopodhogo. Jotijego ywak ni moko kuomgi osewito nyaka ngimagi ka girito mondo mi ochulgi gopegi ka gilero ni kata obedo ni mwandu mag kambino mathoth nousi nyaka sani gin pok ochulgi mamiyogi kibaji. Jata tije mar uchumi Lawrence Ngau mane loso gi jotijego wacho ni kambino dwaro chulogi mak mana ni gikwayo mondo medgi thuolo matin matimo kamano. Ngau wacho ni ong'eyo lit ma jogo kadhe kaluwore ni nyaka kambino lor higa mar 2018 pok ochulgi mak mana ni olero ni gin gi geno kaka kambino biro dhi chulo ogandago. Our arrears, the sweet of what we have worked for. We have been neglected 7 years, others even 8 years from the time we are being entrenched from the management to date. They told us to wait. They are supposed to be settled in 5 years under CVA. But to date, it has not been honored. Hiyo mabarua tuseme for example tulikuwa na some areas za loan za banks. Hizo areas ziko huko tunapigiwa simu kila wakati na mabanki. Halafu maneno ya pesa ya service, misara yenye ilipaki ndani. Hiyo ndio grievances yetu sababu tumenyamaza, tumeona hakuna response, hakuna mwenye ameongea. 2017 ndio uchumi ilianza kupunguza staffs. Tukatoka tu na redundancy letters. Tukaambiwa after 1 month watakuwa wametupea services zetu na dues zetu. Lakini from that time vile tu tulienda nyumbani tukatulia, hakuna mtu alijitokeza kutuongelesha ama kutuambia watatulipa pesa yetu. As the company starts making money, we'll be looking at the end of the year, we'll be looking at how much money have we made and we start paying all the unsecured creditors. That's what, and those are resolutions which were passed and agreed by all the creditors for those who attended. But those are the public documents which are available, and it's available even on our website. Kenya koro ikwayo mondo mi orangie chal ma nyathi ma wuoyi bende kaluwore ni thuolo mathoth oganda osebedo ka jiwo nyithindo manyiri ka yawuoyi to jwang'.
Kanoloso e kinde yango buk moro mondiki kod Fatma Shahenza, moko kuom joma nochopo e chenro makamano lero ni tiyo kod yedhe mamero ji asasa, rem yudo somo moromo kod bedo maonge gi jal majiwogi gin moko kuom achiedh nade mahinyo ngima nyathi mawuoyi. Gimedo bende ni wuoyi siro mar oganda mamiyo mieche nyalo chung' motegno kendo nego keto kenge motegno mar jiwo yowuoyi e pacho ka. Nobody is advocating about the boy child. A boy child means the creator, because he was created to develop. God gave him a mandate to develop. As all you can see, the man was created first, but he has been forgotten. According to me, we need to come back to our senses, to advocate more about the boy child who have been left behind, so that people can know the importance of a man. There is expectation on the boy child to deliver. There is over-expectation on the boy child to be strong. But one of the things that is being left out, which should really be taken care of, is to care about the mental health for the health of the boy child. This reassures the boy child of his identity, makes the boy child confident, makes the boy child realize that I am a valued member of the society. All avenues are favoring girl child, and so by so doing, a boy child has been left behind in so many areas. For me, in my organization, I deal with education, which is my first pillar. And whenever a boy is in a situation that is needy, most people tend to look away. But when it's a girl, the help or the support is overwhelming. Jotendul matayo kanisa mar Islam e pachoka SUPKEM owuok oko ka gikwedo weche mawachore ni gitiyo arita gomenda migolo gi jodinno mantiere pinje maoko. Ma biro e kinde mamoko kuom jotelo e duolno e boma bul mar SIPK. Bende e gwenge ma imbo ma Kenya ng'ure wi kaka omenda itiyo godo weche mag wuoth kaachiel kod siro som jopuonjre. Kane owuoyo gi jofwambo e gwenge ma imbo mar Kenya, jotelo go kotelnegi kod Alhaji Wafula gi Abbas Abdulaziz okwedo mokalo weche makamago ka giwacho ni omenda oseti godo e yo makare. The allegations raised by the said members of CIPK are malicious, provocative, and misleading to the Muslim community and Kenyans at large. We demand an apology from them for both of us to uphold our religious ethics, or else legal action shall be taken against them for deforming the SUPKEM organization. SUPKEM does not deal directly with bursaries. We normally seek, in the past we were receiving bursaries from Islamic Development Bank, but that program stopped over 11 years ago, so we don't deal with it. So it's an allocation. Somebody believes SUPKEM is dealing with it. We do not have any voted or any funds that deals with bursary. Tuliona ilitokea kule Nairobi, tu wamama wakiwa wanaandamana wakisema wanataka pesa, wanataka. Ningesiwa mama pia wasijidunishe hivyo chini, wangekuja tu kwa ofisi iko wazi, wakitaka kujua wapate collect information. Sasa hasa hizi tumechukua hatua, hatutawaja kwa sababu hatuwezi kusema ya kwamba tuombe tu msamaha peke yake na huenda kitu kinaficha. Tumeenda saa hizi, tumeenda kwa ofisi ya DCI. Tunawaomba maustadhi, tunawaomba maimamu. Sisi ndo tumesoma katika Qur'an, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Usiende kuzungumza jambo kule nje. Mtu anakushtua tu kuja tutoe taarifa na wewe unatoka mbele unaanza kushtumu watu pasina kujua kwamba ni ukweli ama ni uongo. Mage mane waiko nwe weche manyien mag migago, bed godi chieng' maber, nyinga Milton Ochieng' Awuor.